Machiegni kendo Nyakwaramogi e weche manyien mag migago kama oyudo nokinyi ma kawuono anyuola mag owete ariyo kod jakedo ne ratich oganda achiel noyudo thuolo mar buonjo tok yudo joheragi kangima. Ji adekgo nolal tarik 19 dwe mokalo saa 8 odiechieng' tok ng'anyo mane mar nane kendo yangore ni otieno ma piny noru godo kawuono noyudgi kowegi thuolo e tong' mar kaunti ma Kiambu gi Nairobi. Owete ariyogo, Longton Jamil to gi owadgi Islam Longton, ne oyudore Gachie ka Bob Njagi to noyudore aluora ma Tigoni e kaunti ma Kiambu. Ne en mor makende ne anyuola. Owete ariyogo eko nonyiso mor margi mar bedo thuolo. Kaluwore gi wuon jakedo ne ratich oganda Bob Njagi, oyango ni en ne oweyo wach wuodeno ne Nyasaye. Motelo ne mano, dwe mar 8, ogai mar Law Society of Kenya Faith Odhiambo ne ochopo e doho kendo nokwedo mokalo rem chopo e doho mane e kinde mane ogai mar obila ma Kojolo Gilbert Masengeli ni tudo gobila mamoko e lal mar ji adekgo. Riwruok mar kedo ne ratiro mag oganda mamoko bende nochiwo ywak margi kotenore kod lal mar ji adekgo. Amnesty International nyoro tok ogai manyien mar obila Douglas Kanja chamo muma kaachiel gi jata tije mar migawo mar okwach kich Amin Mohamed ne oyango ni onge ng'ata ng'ata mobila nondhiyo kata loro ne e tok chik. Okinyi ma kawuono, anyuola mag owete ariyo kod jaked ne ratich oganda achiel oyudo thuolo mar buonjo tok yudo joheragi kangima. Ji adekgo ne olal tarik 19 dwe mokalo saa 8 odiechieng' tok ng'anyo manobagi pacho kae mar nane kendo yangore ni otieno ma piny oru godo kawuono ne oyudgi ka owegi e tong' ma kaunti ma Kiambu kod ma Nairobi. Owete ariyo, Longton Jamil kod owadgi Aslam Longton, ne oyudore Gachie ka Bob Njagi to ne oyudore aluora ma Tigoni e kaunti ma Kiambu. Ne en mor makende ne anyuolagi. Owete ariyogo onyiso mor margi tok bedo thuolo. Kwa majina naitwa Longton Jamil Hashim. Kwa majina naitwa Aslam Nadhim Longton. Nashukuru wa Kenya kwa kusimama na sisi. Tumeachiliwa kwa mkia asubuhi hii. Tumetupwa kwa kichaka. Na mimi nawashukuru wa Kenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku kwa mkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja. Hapo ndio tukaomba mahali tukacharge simu, tumewachiliwa na tuko hai. Tunashukuru Mungu na mengi tutaongea kupitia kwa President Law Society of Kenya. Kaluwore gi wuon jaked ne ratich oganda Bob Njagi, oyango ni en ne oseweyo wechego duto e lwet Nyasaye. Tigoni police station very late at night, but he has been picked by one of his brothers, and he is still somewhere in Nairobi, where I'm headed myself. It is like a big stone removed from your back. We had left the matter to God because we had tried everything possible in our abilities. Most of the people we trusted, like our friends, had abandoned us, and we are just saying God is wonderful, because we reached a level that we said we are leaving this matter to God, and we have been down on our knees praying. Motelo e dweni mar 9, ogai mar LSK Faith Odhiambo ne ochopo e doho kendo ne okwedo mokalo rem chopo e doho mane en kinde mokalo ogai mar obila yor Kojolo Gilbert Masengeli kane itudo obila kod lal mar rowere adekgo. My Lord, to date they have come before you to make fun of this honorable court by coming to report that the IG is doing other duties. There are more important things than the lives of Kenyans. Riwruoge kod oganda mamoko bende osechiwo ywak margi kotenore gi lal mar ji adekgo. We have to demand, first and foremost, that the 3 men are produced back to their families. Nyoro tok ogai manyien mar obila Douglas Kanja chamo muma, jatatije bar migawo mar okwach kich Amin Mohamed ne oyango ni onge ng'ata ng'ata ma obila osendhiyo kata loro ne tok chik. The National Police Service is not involved in any case of abduction. Our duty and responsibility is to make sure that whoever is involved in abduction is apprehended and taken to court. Sani koro en rito mar winjo sigandgi kaka ne omakgi kendo kama ne gintiere. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakwaramogi wadok